Yudo ka nitiere samoro chiliel moro manigi issue mar ot. Tiyudo ka samoro onyalo kwayo ni odak kamarach, group nyalo kwayo ni sa gin gi jabuch gimoro maonge ot completely, to odak kamarach kabisa. And kapok wadhiga mbele mwageroga ot, to wajadhiga mondo wane ka adier odno entiere koso onge, gi statement tiere. Kwayudoga norach ahinya, washaga gi jatendwa ma en Raymond Omolo, then ojamiwaga thuolo mar endelea mondo wagerga udi go eko. To kanyo kendo weche mag school fees en achiel kuom gik mwasebedo be kwatimo kwa konyo godo mond lietegi. Yudo ni most of them ok nyal chuloga school fees ne nyithindgi kata nyikwagi. Nitiere mond liete moko ma iyudo ka owege gi nyikwayo and gin very aged kabisa. And samoro yudo kata pesa magichamo, yudo pesa mar school fees tigini some gimoro amora. Koro korka kono wasechulo school fees ne nyithindo mang'eny kabisa mawuok e grube mag mond lietegi eki. Moro kendo wasebedo kwatimo, wasebedo kwamiyoga mond liete